country. Koro wawere gi mago mag duond buche siasa kod siasa wadonje weche mag somo. Piny owacho nyaka sani pok ochwalo omenda maromo bilion 9.6 manowinjo okony jopuonjre mag junior secondary e sikunde mapacho ka bende jonyuol moko koro ywak ni nyithindgi pok opuonji nyaka ne chak chenro mar junior secondary madhi e dwe achiel koro gie sani. Judith Omondi ne kod ler mathoth ewi midhiero makoro kwako somo mar junior secondary pacho ka. Karo nyango wadonjo e dala mar Peter Mulwa manok nyinge mar opande ma en janyuol makoro nyaka sani ogone nyathine marufuku mar dhi skul. Japuonjre ni en achiel kuom jo grade mar 7 mabende ne odonji skul tarik 6 dweni e kar dak Manjoro County ma Nakuru. Kata kamano, wuon mare koni nyaka sani puonj moro amora pok omi nyathine. Olero ni ne oriko gin kod japuonj mane yach to okonyore. Sasa huyu mtoto tangu afungue shule hawajai soma. Wanaenda huko kila asubuhi, jioni, ngikuja kuangalia kitabu ya mtoto hajaandika chochote. Namuuliza kijana, mmesoma nini? Aniambia tutasoma chochote. Sasa sababu hasa ya kumwambia akose shule siku ya leo ni venye walikuwa wamehudhuria shule kila siku. Mtoto anaamka asubuhi, anavaa nguo zake, uniform, anachukua vitabu, anapakiwa chakula, wakienda huko asomi. Sasa mwalimu aliniambia ati alikuja shule, aliniambia huyo mwalimu alikuja kesho yake akajifungua. Chenro mar loso kod jopuonj mamoko mondo miyo okony jopuonjre mag junior secondary school no osenimo. Sasa walimu wengine tulipoenda huko tukauliza kama wanaweza shikilia kidogo watoto hata kama ni kuwapea homework kidogo. Walisema hao hawezi, wao wameajiriwa kufunza kutoka darasa la 6 kwenda chini. Sasa ndio watoto wetu sasa tukaonelea, tukakusanya wazazi, tukaitwa mkutano huko. Sasa huyu mwalimu mkuu akatuambia sasa itabidi tuajiri mwalimu. Huyu mwalimu tunaajiri hatujamuona, na ni mwalimu mwenye hatujui kama amehitimu kusomesha junior secondary. Nelson Sifuna main director mar weche somo e gwenge manyanza kata kamano okwedo mokalo wach machal kod mano ka okoni onge skul ma somo ok dhi nyime. Sifuna ne lose skund primar mar Ria e kaunti ma Kisumu kuma ne otimie limbe mar rango kaka chenro mag somo dhi nyime. Learning has taken off. We never informed this school that we are coming. It was just a random monitoring. And you have seen we have been in their classrooms. We even came at a time when there was a changeover, moving from one subject to another, and the teachers were there teaching. So it is a lie, a very big lie, for one to move around and say learning has not started. Migao mar somo bende nyaka sani pok ochwalo omenda mar somo maromo bilion 9.6 ma owinjo kony jopuonjre go mag junior secondary. Sifuna okoni gin kod geno ni omenda go ibiro chwal juma manyien. Gradually from next week, when the government starts dispersing funds for infrastructure development, we will ask the school management to acquire some of the needy things like desks for our children. Lipot mane ogol kod migao mar somo jumbe ariyo mokalo ne lero ni maromo jopuonjre 200,000 pok ne oriwore kod junior secondary. Gino maduong' ma omiyo pok ne gioro omenda go ne tend skunde kaluwore ni gikia kwan mar jopuonjre hie ma owinjo ornegi omenda. Japuonjre ka japuonjre owinjo misilings 15,000 ka ewi omenda no 4,000 ibiro tigo do e gedo mag klese kod laboratories e kinde mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi nyime nyako Ramogi wadani mochako winjane lipot